Kanyo gi moko kuom jodak e kaunti ma Kisii thothgi bende yango ni ochumi ok dhi e yo makare. Zaki nitiere ote moro ma bende noornwa kanyo gi Hezron. Hezron wacho ni piny Kenya ochumi ok tim makare nikech wantiere koda pesa to kaka watiyo gi pesa watiyo kode marach. Tadirera makende okinyi ma kawuono kang'iyo kod mana thor weche mochiw pek e gazede okinyi ma kawuono Daily Nation gi The Standard. Daily Nation thor wach ma giketo kanyo gi dhuliech 1 million state workers gobble up half of taxes. Manyiso ni osuru ma jopiny golo e pachoka nus mare dhine chudo mago sara mago mag jotije mag piny owacho. Aya Standard to lokete kanyo ni lavish Addis flight. Jatend piny Kenya wachore ni nodhi e piny mano mar Ethiopia gi ndege makende nyakorom Gajwang' gikete kanyo ni luxurious private jet ma bende nomuonyo kanyo siling milion 12. Iwacho ni kind thuolo mar saa 4 kowuok piny Kenya nyaka piny Ethiopia 4 hours otiyo kod 4 million. Kora kendi korka korin nene nade dibende wantiere gi pesa kako watiyo kode ritha to bende nywando na nyaka nonro makoni kod kocha ma bende control of budget jaga budget osebedo ka chiwa hinya ne apis jatend piny Kenya kar jot mare pesa mabedo osebedo ka muonyo. Kachako gi COB Office of the Controller of Budget ose flag a lot of issues nyaka ne odonj jogi nye donje government masani donje tele to sana State House usebedo gi issues and renovation and new furniture and traveling sana car traveling kanyo problem nitie to mano nyiso ne we are getting our priorities upside down. Abromi just a very simple. In fact, in the nation, negi the ahead magi wachane ka president not the ahead mo prefer katatiyo gi Kenya Airways did not spend 109,000. Mano million. Because 179,000. 179,000 Kenyan shillings instead of 12 million. To gichako giduogo giwacho I think ni dine bedi ni kato dim na delegation mi wacho okodokalo 1.8 million thereabout. So therefore mano me wacho ni priorities magwa are upside down. But wanyalo compare kata gi Kibaki no ko prefer no onge gi such fancy travels. He would use Kenya Airways if need be. One karagi presidential jet ma Kenya kusuwa unge kode mar jolwenya nitie ma president dhiga go kuonde modhiye ang'o motimre momiyo koro mago gik mwanyalo nyiso jatend piny ne nyako cheki. So mago just few things ma controller of budget osebet ka flag down about State House. Iwinjo mamano adieri jatend piny onego dog piny matimre nade macheki mongini is there an alternative. Inano samowa wacho ni ngima watek, samowa wacho ni wan matek. Anaparo ni ng'at monego bed nong'eyo ni ngima tek mokwongo en jatend piny. To koseng'eyo ni ngima tek to lead by example, to nyiso jopiny ni jopiny anaparo ni kata bende mara akat kama kati bende mari inyalo kat kama kata wani nyanyiswa ni koro kar mondo riembo mtoka kidhi ofisi koro timri nadi tigi public means mondo be save ang'owa pesa. Mago are conversations we can have. Mago weche mwanyalo betgo. But kadhi gi magazeti ne wacho mi wacho ni Hezron uru ni message kanyo. Way about employment, way about jet mar sirikal mano to wasewacho ke kwadoge. Way employment ni percentage maromo nade madhi gine wacho nyaka sani wacho ni 1 million state workers gobble up half of taxes. Manyiso ni osuru ma an in molen gi nyikwarom Gajwang' osebedo ka chulo gope osuru nusne dhi e chudo mago mag jotije piny owacho. Abro terie gimoro ka characteristics of a poor nation. Ranyisi manyiso ni a country is poor kata country onge nyalo kata odhier. One, and a country mok nyal pidho joge. Food security onge. Mamano abire immediately. Food security. A country that cannot employ her citizens. Tinani unemployment rate not imranadi
ni malo. Mane makuro kila kanyo, one of them. Maradek, a country that cannot properly treat her people, or a country with unhealthy population. Tinani jituo a nation. Ya thongio septal. Machines ongio septal. Iwinju. Kata the number of doctors to patients, the ratio of doctor to patient is poor. Koro mane makela gimanie nation kanyo. Onge rach monda country ondek joge. Mano gima nyaka timre. Because we want to come from third world country. Tinani piny modhier to a first world country. One of the things manyaka wakuongo wadil go and unemployment. To wachak wadhi e piny mangima, kidhi piny mangima, idhi USA, idhi kata mane continents kaka Australia, idhi in Europe, ibro yudo ka government, sirikal, emondiko ji mang'eny moloyo private sectors. Koro there is nothing unique about Kenya. En mnani ya, wabro penjore ni, gigi indiko ge nang'o. One of the challenges about wage bill Kenya ka, mano one of the challenges. Makata kire jogo mamiyo ohala, kaka IMF, kaka World Bank. Tigi miluongo ni austerity measures. Austerity measures gin gigo warning mimi samimi hola. Kata gigo minyisi monego bedne temo mondo ipunguza kata mondo idwok piny expenses magi kaka country or wastages magi kaka country. Gima gikwongo giringega, one of them en ga wage bill. Tendani pesa no michulo jotich mag sirikal. Wage bill in public sector. So one of the things magi point ga out mayiego en niya. Iyudo Sharon ni nitie duplication. And the fact ni maybe ng'among'eya onge ok miya tich. Lakini I'm just using as an example. Nitie ng'among'eyi to ng'eya anyuolani. Ibiro kawi ni ng'ane biwa miyi tich. To tich mimino already ng'ato bendo betga kanyo timo the same job. But the fact ni babau kata mamau nigi pesa manyalo spend mondo nyamiru moro bendo ndik tich. Idhi miye tich motimre nade moseket ga mang'ato already timo. Kendo kin kendi ming'eri anyuola cha bendo ng'ere to gin gi pesa ma they are willing to spend mondo nyathigi oyud tich. Bende chake timruok nade gichulo pesa ne corrupt government officials to timre nade dhi ndiko ji kacha. Koro tiyudo ni role achiel minyalo tim gi ng'at achiel itimo gi ji kata mna 50 kata 1,000. Duplication of roles. To sara bi miyo gi mwiso dwe. Osara bende miyo gi emiso dwe. To king'iyo gimomiyo duplication of roles otimre en nikech of the entrenched corruption. Tinani corruption mantie cha. Ma ng'ato cannot say ni an okwanyal ndiki, you will have to wait. Kata kwa ndiki to let's create jobs kata watim industrialization mondo wa absorbi. Koro tendani ya gimatimre ka en ya we want to absorb people but in sectors that are already existing. So therefore jogi ni kacha but they're not productive. To kany wanyalo time niya watim industrialization. To industrialization ni kwani tenu wagero kembni manyalo timre nade manyalo ndiko jopiny mar producing mwandu kata services. To nyithindo ka wakaogi to waketogi in newly created jobs. Nyithindo mwase train. It will be different. But today we are not doing industrialization properly. But koro few offices mantieka to wakao ji gimono benete mogi ng'ata achiel itimo gi ji 10 kata ji 50 at the same office or same dong at gibede nyalo wacho ni dong bende thuolo mar ndiko ganda e tich. Nyano? Inyalo par manacho ni dong bende en job creation samoro.